Counties ma pachoka pod keto mwandu matin e timo dongruok ne jopiny. Maeri noyangore e lipot manogol kod apisi mar controller mar budget ma bende wacho ni pesa mathoth pod iketo ne chulo osara kod tije mamoko mag apisi. Kaka Lydia Okeyo leronwa, omenda manotigodo e wuodhe mag jotije e thoth counties ma pachoka ni malo mohewo kata mano motigodo e chwalo dongruok kod ng'iewo yedhe e osiptande mag piny owacho. Bajet ma kaunti ma Nairobi e hik omenda 2024-2025 ne siling bilion 43.56, siling bilion 14.26 ma en atamalo 33 mar omendano noket ne dongruok, siling bilion 29.3 en atamalo 67 noket ne chenro mamoko kod chudo mag kaunti. Kata kamano, onge omenda moro amora mane oket e dongruok e kaunti ma Nairobi. Omenda maromo siling bilion 2.57 notigo gi apisa mag kaunti e chulo jotije. Siling milion 142.49 ne otigo e tayo chenro maggi. Siling milion 143.11 notigo e od bura mar kaunti e chulo jotije, eka siling milion 26.75 ne otigo e tayo chenro mag od bura mar kaunti. Kuom thuolo mar dweche 3 mokwongo, kaunti ma Nairobi noyudo omenda maromo siling bilion 5.45, siling bilion 1.7 ne kaunti no yudo ka oya e guch piny owacho mamalo, to siling bilion 2.24 ne ochoki kaka osuru. Kaunti ma Nairobi notiyo gi kwan omenda maromo siling bilion 2.72 ma en nus omenda duto mane kaunti ochoko e chulo jotije. Bajet ma kaunti ma Homa Bay e hik omenda 2024-2025 ne siling bilion 11.88, ka omenda maromo siling bilion 4.21 ma en atamalo 35 mar omendago noket ne dongruok, eka siling bilion 7.67 noket ne chudo kod chenro mamoko mag kaunti. Kuom thuolo mar dweche 3 mokwongogo, kaunti ma Homa Bay noyudo omenda maromo siling milion 982.3 mar tayo chenro kod dongruok. Siling milion 699 ne oya kuom piny owacho mamalo ka josir sirikal nochiwo siling milion 65.13. Choko mag osuru ne en siling milion 226.26. Omenda maromo siling milion 222 ne otigo e dongruok kod chenro mamoko ka siling bilion 1.06 notigo e chulo jotije kaunti. Bajet ma kaunti ma Kisumu hik 2024-2025 ne siling bilion 15.30, ka omenda maromo siling bilion 5.03 ma en atamalo 33 mar omendago noket ne dongruok, eka siling bilion 10.27 ma en atamalo 67 noket ne chudo kod chenro mamoko mag kaunti. Kaunti no noyudo pok mar omenda ka oya e piny owacho mamalo maromo siling milion 710.75, ka omenda mamoko manoya kuom sirikal kod riwruoge masiro dongruok e kaunti ne en siling milion 11, ka kaunti no nochoko omenda maromo siling milion 259.39 kaka osuru. Omenda maromo siling bilion 1.39 ne otigo e chulo jotije ka chenro mag tayo sirikal ne omonyo milion 18. Bajet ma kaunti ma Siaya hik omenda 2024-2025 ne siling bilion 10.95, omenda maromo siling bilion 4.87 ma en atamalo 45 mar omendago noket ne dongruok, siling bilion 6.07 ma en atamalo 56 noket ne chudo kod chenro mamoko mag kaunti. Kaunti ma Siaya noyudo omenda maromo siling bilion 2.47 mar tayo chenro mag kaunti kod dongruok. Siling bilion 1.2 ne oya kuom piny owacho mamalo ka osuru mane gichoko ne oromo siling milion 140.42. Omenda maromo siling milion 475.36 ne otigo e dongruok, siling milion 624.4 notigo e chulo jotije. Bajet ma kaunti ma Migori hik omenda 2024-2025 ne siling bilion 10.39, ka omenda maromo siling bilion 3.44 mana atamalo 33 mar omendago noket ne dongruok, eka siling bilion 6.95 mana atamalo 67 noket ne chudo kod chenro mamoko mag kaunti. Kaunti ma Migori noyudo omenda maromo siling bilion 1.56 mar tayo chenro mage. Siling milion 709.2 ne oya kuom piny owacho mamalo. Josir sirikal nochiwo omenda maromo siling milion 95.13, ka choko mag osuru noromo siling milion 101.82. Siling milion 172.06 notige dongruok, ka siling milion 583.84 notige chulo osach jotije. Riwruok mar Governors othegore gi ripot ma kamano ka giwacho ni kuom thuolo mar dweche 3 mokwongo ma jaga budget wachono, counties ne ok oyudo omenda moro amora ka oya ir piny owacho mamalo. Giwacho ni jaga budget ong'eyo maler midhiero ma counties osebedo godo, kendo kata mana deko mar chwalo omenda ne counties otenre bende gi apise owuon. E wi wach moyangi ni gichuogo accounts mag bengi modhuro e counties, gilero ni onge kaka counties nyalo tiyo gi account achiel mar bengi kaluwore gi migepe modhuro mantiere counties. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e weche manyien mag migago. Kapok ateri e yweyo, aneno ote ma Tom Ogoya Sure iwacho ni en kod Okoth Amoke gi Boniface Owino gineno Ramogi e yo makare.